Familia moro e boma ma Wajir manyo watgi manolal ndalo 5 mokalo kendo nyaka sani chal mare pok ong'ere. Maling'ling' oyango ni Hussein Abdirahman Mohamed ma bende en meneja mar Huduma Center ma e boma ma Wajir nowuok ode tok yudo simbe mathoth. Anyuola kaachiel kod jotelo e boma ma Wajir koro jiwo obila mondo omi pek wach lal mare mar fwenyo kama entiere. We do not know whether he has been kidnapped, harmed, or is being held against his will. What we do know is that his disappearance is out of the character, deeply alarming, and demands urgent attention from both the government and the public. Tumeambia county commissioner, tumepeleka kwa CID, tumepeleka kwa polisi, kila mahali tumekosa. Lakini ile inatusumbua leo ni kwamba tumepeleka mashtaka yetu kila mahali na tuoni hatua yoyote ikichukuliwa kwa dharura. Kwa vile imewekwa picha yake katika mtandao, tena ni mtu ambaye ana mwili kubwa. Kwa wale ambao walikuwa wameona yeye ni rahisi kutambua. Kwa tunaomba mtu yeyote ambaye amesikia ama ameona mahali popote, tupashe habari mahali popote ambaye karibu na polisi ili apatikane.